wachao kod mano makuyo kama ji 14 othoe masira marapaya ma otimore Kikopey, Gilgil e apaya ma Naivasha kadhi Nakuru. Masirano ma oyudo matatu kod trailer oyo ji 3 gi hinyruok. Ka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero ji 13 otho kanyo ka achiel otho ka itimone thieth e osiptal. Masira machielo bende nyo juko nyamburko mar kowo jotuo kata ambulance ma koro kelo tho mar ji 6. E masira ma otimore kar saa 6 mar odiechieng' kendo nywando nyamburko 2 mano mar matatu mating'o jowuoth 14 kod trailer oweyo ji 13 ka owito ngimagi kanyo e kar dak ma Kikopey Gilgil e apaya maduong' ma Nakuru kochomo boma ma Nairobi. Ng'ato achiel bende chunye oduogo chot bang'e ka itimone thieth e osiptal. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Nakuru Emmanuel Opuru oyango ni ji 14 go duto ne nitiere nyamburko achiel marik nyotuomore rigiri kod trailer e kinde ma otemo kalo nyamburko mana ni mbele ne. Ni kama alishikwa na kausigizi kidogo wakati alipokuwa anaendesha gari yake, akasonga upande ule mwingine, akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba, zikakutana kichwa kwa kichwa. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Masirano bende oweyo ji mamoko 2 ka kedo ne ngimagi e kind ji 3 mane oringo osiptal, mano ma oriwo derep trailer kod nyathi achiel. Hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale ndio nimeumia hapo kwa mkono, nimefuja na mkono hiyo kioo ya nyuma ya hiyo matatu. Nikaona watu wameanguka, nikachikwa na roho nyingine, lakini ndio hivyo. The seriously injured have also been rushed to Gilgil Hospital. Obila oyango ni nonro osechakti mar keto e ler gino ma okelo masirano makoch ka kambi ma otelo ne loso apaya Kenha bende okwa mondo ya apaya no ma jowuoth wacho ni dinya ahinya. Investigations have been launched. We are yet to establish actually exactly what caused the accident, and that one will be determined after conclusion of the investigations. And we also wanted to call upon Kenha to come up with a temporary measure to see how to address this matter, because this road around this area is so narrow. Report lero ni ji ma owito ngimagi e masirano gin jo familia achiel marik nyoko desa nyamburko no kowuok Ruiru Thika kochomo Nakuru e chenro mar familia. E masira machielo manyo otimore e otieno ma piny Rugo Jumapil e apaya achielo nogo, ji 6 owito ngimagi bang' nyamburko makowo jotuo e osiptal mabendo ng'ere kaka ambulance mar osiptal mar St Mary's Elementaita bayo yo kendo nego ji duto mane nitiere iye. Kaluwore kod lipot, nyamburko no nyo ting'o miyo moro mayande oyudo masira mar apaya e boma Gilgil kendo nyo kawe ka iringo kode ka itere kar thieth ma Nakuru. Masira no okaw oko ngima dereva mar nyamburko no, nas manyerito miyo no, wede miyo no 2, miyo no wuon kaachiel kod jaode. Cynthia Onyango, Ramogi TV.